ndalo mane I invite into the States in Allentown, Pennsylvania. Koro Musa Manuel Kinyo ko wacho ni adonjo peni jo US no wakadira oguche jana kat ngamalongo sana bende omini eji fest. Ginyinga na ilonga ni Sospita Obungu Owich, and President Masufuria Revolution Movement Kenya. Kawuono ni wantire chunyo Nagi TV. Kendo wakwayo oganda duto te kamoro amora mauntie. Mae kama dundo wa yweyo godo kaka oganda joka Nyanam. Biuru duto mondo mi ubed kanyakla kodwa e chunyo Nagi TV. Warwakou nikech kae kuma chuny weche wuokie. Biuru mondo winji luo kitwa gi timbewa. Mae en chuny doluo kendo en chunyo Nagi dala. Mae chuny adundowa. Mae adundo mar jaluo. Mae adundowa. Mae dalawa. Mae kama Nagi nitie. Warwakou duto ubed thuolo. Thumbe manyasani, oangala, ajawa, thumbe duto te igoyo ka e yo mowinjore. Josiasa imiyo thuolo, wacho dwachgi, wacho pachgi, nyiso kaka piny onego bed ni ringo. Ipuonjowa kaka luo kitgi gi timbegi onego bed ni bedo. Mine omi thuolo mar wacho dwachgi kaachiel gi kaka onego bed ni giriembo wechegi e communities mawa. Nyithindo matindo miluongo ni boy child kaachiel gi girl child bende omi ratichgi. Jodongo nigi nafas margi mar wacho wechegi abila. Dongruok duto te, mae kama dongruok nitie. Biuru e chunyo Nagi, biuru wabeduru e adundo marwa kaka Nagi. Akwe ujoka yana monde ujoin wa monde wa support on Nagi TV. This is our new thing coming in the estate or in the county. So please join us to support our friends who we have worked with them for long. Joka Nyanam, my GN Bernardo Guche or Benbo. And mane Musa Juma Owela, Tunowela ndalo mane I invite into the States in Allentown, Pennsylvania. Koro Musa Manuel Kinyo ko wacho ni adonjo peni jo US no wakadira oguche jana kat ngamalongo sana bende omini eji festa gitambo bende Tom Juma bagusiepe Musa Madongo mage mane okele US. Onagi TV egiwa masani mwadu wa promote ko jo turwa te donjuru e Nagi TV ubo winjo ngolo mag jowa mag Musa Juma mag everybody ma play wa e Luolan. Dunyo Nagi TV e adundo jaluo sani. Koro adundo wakae ndiye mamondo waritre. Eneno chuny Nagi TV. Chuny Nagi TV. Adundo jaluo. Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services, African dishes with other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Abuson Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya. You can find us on Facebook at the Bowls Plus Resort. Email us at reservation@thebowlsplusresort.com. Contact us on 0724-835912 or visit our website at www.thebowlsplusresort.com. The Bowls Plus Resort, serenity and bliss. Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services, African dishes with other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Abuson Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya. You can find us on Facebook at the Bowls Plus Resort. Kisumu County. Wano wacho kaka vijana matendo ma Kisumu County ni gimomiyo ne wawuok oko ma wadonje gimilongo ni Sufuria Movement
en ni sama wan godo ni uchumi rach makara chiema deko kinyala kete mesa makara kadako kwa igine nero kake ni oge ni keteko onge Mario wacho kamae Baba wacho ni maisa ni manaka korika ogini jogi ong'iyo gi kwali to gineno ni kagise kwali to onge gimitime omiyo wacho ni kaka jo Kenya kaka jo matindo Baba wani toki wang ni gini kao kendi duogo godo omiyo watieko ka wacho kama kaka jo Kisumo wan nye wase uoko koma nye wase DSS ma Kisumo kotelwa gi Seso Chienkanga ma NMCA ma Market Milimani tenja koma ODM Kachel gi Deputy Governor Marwa ma wase tero petition ne County Commissioner omiyo adwa nyiso Kithure Kindiki ne okonyal nyiso jo Kenya manogoyo ombulu ma sovereign power nitie kuom gino wacho ne gini oknyal di officers mag serikal omiyo wacho ne kaka jo piny gima lit na kabisa ne ka Ruto miyo wachiemo to nyiso wene dichuo nende dichuo asindwe Ruto wacho ni nyako kende nyako Ruto asindwe Ruto siao ero ukaman Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo.